gi Jamal Malik. And personally antiere gi videographer mara. Ala? Yeah. Ilungo ni Lloyd director. Lloyd director. Yeah. Okay. Exactly. Lloyd director. Ni Timothy maber sana mwako de. Creativity mara iko hali ya juu sana. Exactly. Asante sana. Kumpado gimogol mise golo videos gi to gimapoki golo videos gi mage meneno matimo maber sana. Okay, ngeni gimafwenyo ji ohero gima gi watch. Maloyo thum maiwinjo. Kendo sama ikao video tikete YouTube, tikete gi audio. Kata audio ni dang bed ni ber manade ma ji nyalo here kabisa. Tibodo ka video temo ringo sana in terms of viewers maingo audio. Okay. Mana dir masena. Gisamo weni nitie achiel kuom pado manigolo man gi 1.2 million views. Conversion mar views ni be osekonyi. Bentie ber moro misena nimacho ni Papa Vic anto na chwalo gini en gima nodonje ne jopiny sana mano ka koro sani views gini malo sana. Bisetimo conversion nimacho ni Papa Vic anto eno ka koro my direction monego adhigo. Nikech gik mutimo abro ng'isi adier Uncle Eddy. Gik mutimo pok notimore kaluo kae. Gima utimo un gi inda in terms of views. Media platforms gi fan base pok notimore kaluo kae. Ang'eni jothumbe moko mbiro kacha siri emodwa no wapuonjre kae ni siri en ang'o nikech aneno ka views serious views. In fact thumbeu gi make inda anyalo mana pimo gi pado mag gospel kaluo kae. Pado mag gospel kaluo kae be timo maber sana. Okang'eni siri en ang'o lakini adwana penji ni 1.2 million views. Bentie gimoro miwacho ni Papa Vic andi naonge views gi dine pado ni oko chope views maneno kae gi dino kayudo gima chalo kama. Yes, gima nyalo wacho gimi penja chalo ni bende YouTube nitie kaka konyowa. That is in terms of viewers mantiere kacha. Yeah, mano is very true. Ineno seche ma itimo video maber ma ikete YouTube kacha chande ma views odongore kamano. Ntiere gima jo YouTube dwaro miluongo ni monetization. Okay. But gin gi requirements. Gidwaro watch hours upon it's around it's about 4,000 watch hours. Kato gidwaro at least 1,000 subscribers. Adwani nona ne jogolo mo kachako gintie ka gineno show ni. Okay. Kiketo video mabere YouTube. Ang'o matimore adwani chaka kanyo mondo wapuonjre nitie ji mang'eny sana mokia gini nikech asekelo jongolo kae giso ni Papa Vic wan gino wakia mano twak mone gingiswa. Okay. Uncle Eddy aneno ka in gini gi rieko ni puonjo rieko ni ang'o matimore kiseketo video mabere YouTube. Okay, sami upload video ni YouTube ok bichako miyi gimoro gi sano. Nyaka ikwonge inwang watch hours 4,000. Kiseyudo watch hours 4,000 kato a channel ni no mar YouTube no nyaka bed gi subscribers at least 1,000. Seche mosebedo gi 1,000 subscribers koro video mora miketo kech mani se qualify jo YouTube koro rwakie monetization. Okay. Koro inyalo monetize video moro ka moro miketo gi eki mondo sama ng'ato o watch chande to jo YouTube ng'iyo ni okay jok mano watch gini from time mang'ani no monetize video neni nyaka wakati makama eki oningo bedni wachule pesa makama wambe wadonge makama. Okay. Yeah. Amoro kabisa. Mae gima ne akutimre kaluo kae Uncle Eddy. Rieko ni yudo kanye? Rieko ni okay, rieko ni nayude mane band marani. An gi band iluongo ni Super Africana. Okay. Antiere ka gi management. Antiere ka gi jok mabende ochung'ne media platforms. To gi jok mabende miya advice. Okay. Koro advice ni nayudo kuom one of my team mabende is my videographer. Okay. Iluongo ni Lloyd director. Okay. Yeah. Amoro kabisa. Kapo kwa dhie yoyo janno mara kain gipenjo mora nyalo gona simu live studio kai mondi wo kod Uncle Eddy namba na mar studio kai ntie wang jowi kanyo to kaduogo tabro go anga fan page mar Ramogi TV kata no kuse chapni kabisa Uncle Eddy dhano eri kabisa anoka ote ntie ka chigni ote 200 yani penjo madhano ngise dwa na penji fan page mar Ramogi TV kata nde fan page mar ngoma wake the official anoka dhano ntie ka chande dhano tanda woya to thothgi 3/4 gin dance okang'eyo lakini mano gima bro gomba kan kae satari saja kuna mokajwa Pavel Obuya kachel kod Nixon Obarano kuneno shoni Owigo Basement ayino ka intie kae asante sana nyakura mokajwa kinda gitich nyakura mokajwa akwanye mana gikae LTN Low Trending Nation.